bende use chiwo report mayango ne nikech kage dhi kata gichamo magi katiba mar Kenya. Yes. Magi tingo magi wacho ni an ngane abro tiyo kaluwore kod katiba mar Kenya kendo abro rito chike moketi e katiba ni kaluwore kod chike magi yiero. Sama ng'ato odhi ataro mar katiba mano chamo muma kata mano kuomore go koting'o. Un kaka observers bundiko report mawacho ni ng'ani okoluwore kod chik, koro wadwaro ni mondo kaber to jomo winjo bed ne nono yierogi okaw kang ne duol makama. Mabe timore koso un koro nikech gin gi godfathers tingu chopo mana ni nwaneno ka gin gi godfathers gitimo kalure kod wach godfathers koro wegi kanyo onge recommendation manyiso no watimo ga recommendation but koro teko wadak chop kaka timre neno I wish IBC no notime kaka otim police donge wan national police service to wan IPOA ma oversight police koro IBC ngamo oversight IBC en ngano manu ungi koro no wabed commission or independent body ma oversight IBC and then also a change kaka IBC yiero koro jatugo ema yiero referee. Okay. Nitire gimoro ma bende onenore kendo iwacho ni odhi